will be required during my tenure. Jotelo mag Azimio olimo jopiny mane ochiel kod magine gwenge mag Mlolongo kaachiel gi jopuonjre mane obila odiro kuom gi iro malungo wang' kendo oseyo obila kuom tiyo marach gi magina kod teko margi. Jotelo go ramo mar dhi nyime kod ng'anyo ka gilando ni ng'anyo margi mag juma manyien dhi timore kuom ndalo adek moluwore kochakore chieng' tich adek nyaka tich abich. Chris Owino nigi ler. Bad migawo mar obila ne odhi nyime kod yudo oseyo kowuok e riwruok mar Azimio ewi kaka ne gitiyo kod teko mokalo kiewo e kinde kedo kod jong'anyo chieng' tich adek e jumani. E osuptal ma Shalom kod mano machielo mar Machakos Level 5 Hospital, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar na Kenya Martha Karua otelo ne jotelo mamoko mag Azimio e limo moko kuom jopiny mane obila ochielo kod magina e gwenge mag Mlolongo. Si tukitoka shule, I was just crossing the road niingie karibu na kwetu. On my way najishtukia nimeanguka kwa ditch. Hapo kwa ditch naokotwa na one of my friends. Ananiambia your hand is bleeding from the shoulder. Nikiangalia kwa heart naambiwa the doctors were telling me ni bahati. Sijui vile nilisongesha mwili cause ilikuwa imepita na kifua. Hadi naambiwa the cop was a lady. Mwenye alikuwa aim kifua yangu. Jotelo go ose obila kuom chielo jong'anyo kod magina kata odoko ne ratiro mar bago ng'anyo to nie pend chik. Wakenya msiogope maandamano. Kama sio maandamano hatungepata katiba mpya. Hatungeng'oa serikali ilikuwa ya kimambavu ya KANU ya wakati huo. Tukiogopa Ruto atakuwa mbaya kushinda Idi Amin. But to insist on peaceful demonstration in accordance with the law of the land. And the supreme law of the land is our constitution, which guarantees the freedom of peaceful demonstrations. Kalonzo kod Karua wacho ni en wang' teko kuom jodito mag Kenya Kwanza seyo gaye mar Azimio Raila Odinga ewi tho kaachiel kod hinyruok mag jopiny e kinde ma obila to ema ne ochielo jopiny kod magina. Negi wacho ni obila emosebedo ka kelo tulo e ng'anyo mag Azimio kuom diro iro malungo wang' ne jopiny e kinde ma gitimo ng'anyo mamuol. Gima kelo shida en serikali ema ok dwa mondo jopiny owuogi mondo otim maandamano. Emomiyo ka seche ma jopiny owuok to serikal golo obila chako bayo ji gi tear gas, gibayo ji gi live bullets, ma ok wanyal yie. Kanyo mekelo tulo mag miyo wa vijana donji issues mang'eny mabaro kod. Sisi ni watu wa amani. Mnakumbuka ile maandamano kiongozi wetu Raila Amolo Odinga alikuwa Kamukunji. Mimi siku hiyo nilikuwa Kirinyaga. Ilikuwa Ijumaa ya wiki iliyopita. Wakati alimaliza mkutano Kamukunji, akaambia washirika waende town. Walienda bila kugusa duka ya mtu. Walienda bila kukanyanga mali ya wenyewe. Hakuna fujo ilitokea. Fujo ilionekana wakifika Uhuru Park wakati polisi walianza kuwatupia tear gas. Wale waliharibu ni wale wanakuja kupiga watu risasi. Pale Mlolongo, kiini cha mambo yote hayo ni kwamba kijana anaitwa Dennis alikuwa kwa pikipiki, alipigwa risasi. Wananchi kuona hivyo, of course wakapatwa na hasira isiyo ya kawaida. Jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni onyiero sie mane ogol kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua na jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ma owacho ni osebedo ka siayo rowere mondo omuoch tulo. Tumepata baraka. E kar chung' od bura ma Westlands, moko kuom jood bura mag Azimio e kaunti ma Nairobi olimo jopuonjre mag skul primar ma Kihimbweni kendo sayo obila mane odiro iro malungo wang' ne jopuonjre e kinde ng'anyo mag Azimio. Ka otelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna, jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino, jotelogo onyiso obila mondo chomre kod gitir ma ok nyithindo matindo. Huyu mtu ambaye amepiga nyinyi tear gas juzi hajaanza kupiga watoto tear gas juzi. Mnakumbuka wakati alipiga watoto wa Lang'ata tear gas pia, si ndio?
nataka nikemee vikali kitendo cha polisi kuingiza watoto kwa mambo ambaye hayahusu watoto hata kidogo. Mimi kama Sifuna huwa napigwa tear gas karibu kila siku. Lakini ni sawa. Hakuna haja uache kupiga Sifuna tear gas ukuje kupiga mtoto ambaye hana hatia, hajui ni kwa nini watu wanaandamana, yeye yako shule. Ambaye anakuja kupiga tear gas shuleni, huyo ni polisi ambaye hakuenda hata class 1. Huyo ni polisi ambaye hajui umuhimu wa masomo. Ekindeno, Edwin Sifuna menjagoro maduond bura mar ODM oyango ni riwruok mar Azimio dhi bago ng'anyo mar ndalo adek maluore kochakore chieng' tich adek juma mabiro. Kilio kelele yote tunapiga ni kuhakikisha kwamba gharama ya maisha irudi chini, kwa sababu wazazi wenu wanaumia na wametuambia wanaumia. Sasa wamechoka kuumiza wazazi, wamekuja kuumiza mpaka watoto. Hii ni serikali ambaye haina utu kabisa. Kuanzia wiki ijayo, maandamano 3, siku 3 mfululizo. Mabiro katodoko ni piny owacho mar Kenya Kwanza omedo golo duonde kagiwacho ni onge ng'anyo machielo mabiro timore e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantie weche mag siasa ni jatend piny William